puonje nyaka ong'e ni to ere kaka receive ball nya neno ka reception mare odown receive kudugo but opira wang'ega ni reception mar opira mi easy time to go nikech kaka ikawe kidhi to kikawe kapod dok chien ng'ama bo yie ni dwa turn half turn kata 360 onge koro mago kuonde ma nyaka gimany nyithindo ma we pesi to nyithindo nyaka chak puonjgi chon motivation margi nyaka bed chon training margi nyaka bed chon gimoro amora nyaka bed chon mondo gibed kaso gichak bedo exposed gimanya ne giwuoga ni kata oko gigoye gimanye kata friendly moko mag timbe maoko mondo gichak temo go tiendgi chon kapok sa kafu biro kaf biro ga samoro kapok achako league marwa kalenda mar biro kapok koro kidhi ging'en tich pod nitie seche ma gisedhi gidhi ting'o bandera wa beyond the borders nyaka ging'eni tich koro en mar piny to tij piny iting'o gi yawuoyi ma badgi ojing yawuoyi mong'e gik matimo gi sama itime okena ibe erokamano chola en advocate mara iwacho ni football beyond borders iwacho ni football beyond the borders mono mantiere kar kanyo dhi bedo ketime machalande duoko mar penjo makamano police toka KPL bende gidhi rakore yo machalande koro ka girango ma en Champions League mar Africa mangima erokamano nyakileo ng'ene jogor pok oyie no ni ligo dhi emno kocho ok dwa loso onge gimodwa wacho odwano ni police okone gima ber kuom police wayie uru jowadwa ni osekawe to wabi wasekawe ahinya koro gima nochono okonego be odhi pamo nikech pamo to players ema pamo fans ok pam nikech gine miloso gido nyagile ng'ini seche moko inya wang' lakini pichni moko ro nyaka igil nyagilo pichni moko koro kleo gima nyaka police timo mokwongo onego girang ni to ang'o momiyo timbe wage Gor Mahia, Sofapaka, Tusker timbe manyo dhi machiegni gi ang'o momiyo kata gin donge gidhi last season ang'o momiyo ok wachop ga kamoro kanya paro ni mane homework monego beni gitimo ta ang'o monego beni gitimo mondo gikal kamanyo ne gireme last time nikech ing'eni macha ne taya mapiny ne sani ma ndi bet ni malo nikech ng'amo bedo champion mar league en odhiye kama timbe madonge mantiere ka Lilali gini Zamalek ni timbe madongo kabisa upore kama ng'amo okao FKF Cup eno beto regesa ne timbe moko mabetindo kora paro ni kanye mane homework monego beni kuonge timo mokwongo kaka management ni to ang'o monego beni watimo sani to wane ong'al moro tang'o ma Gor Mahia mane masiche moko yudo ka ng'ato nyalo dhi mkawo kata dhi mayir Gor mopenyi to ang'o mane gitimo momiyo gisekalo kuonde ma gisekalega tang'o mane gitimo momiyo ne gisekawo kata Mandela Cup koro mage history midhi tirango ni ang'o manotimore nikech kama koro chope ni klaw ing'eni kisecha bedo champion koro in champion mar Kenya mangima ok in champion mana mar police nikech police kanyo wan gi ji mopogore neno Chieng Cheche neno Musa Mohamed Muguna name them nani kata gin jo mopogore ok en jo mowuok kamoro achiel koro aparo ni samuse bedo champions koro bera flexible aparo ni ng'ato kaka jakom ma Bruce Achir osebedo ka otimo gini kendo oseng'eyo kuonde mosechope onyalo kaka jatend police nyalo dhi magigo mbaka ni to jakom itimega nang'o mondo mi Gor ochop kama osebedo ka chopeni obro nyi achiel ariyo adek koro kinyalo yudo kichaka timo ni timo signing tikiani kiamitime signing ni ang'o mitimo ne signing onego beni timo signing manyalo konyi gimoro amora mitimo nyalo konyi koro ber kaka stakeholders jok mosebedo gini mang'eny kaka Gor osebedo manini katimega inyalo kata dhire tiyude gine moko to jakom puonji ni an natimo kama ndalo mana chope quarters cha natimo kama to odotero ne management ni mana dini nikech sani koro ma sama gidhi oko kogogi maraj gilu poteza maraj to jo Kenya iwacho ni team from Kenya ok wachi ni Kenya Police iwacho ni team mowuok e Kenya koro gidhi wakilisha Kenya ma an achiel kuomgi in achiel kuomgi ocho en achiel kuomgi kendo wabedo kaka waripot achiel kachiel kwa koro mojon ka kodiem police kata ka police odiem ng'ama to kata be mnani gima wali kamano to mori ni hawa to kara kaka nya neno style ma Sundown nenye gocho South Africa kineno kit mpira ma joka tugo iwacho ni to kara wan kanyawa nikech dine be ni onge errors mag goalkeeper Williams Arioka matene ni joka ne gilod Borussia Dortmund but ni neno kit mpira mago koro mane gima nyalo moro wa erokamano nya Uliso Lembe waranga machelo koro moga jwang timbe odoke lum to jok mawuok e lum ka duogo malo mano loso weche mag relegation na koro moga jwang en tugo mano go nyane no kanya achiel kachiel
kaka ne gintiere Nairobi City Stars nyakoro moyongo gi lum kachel koda Atalanta FC kanyaka sani wacho Posta Rangers dhi bedo kacha ka gocho kod Naivas mano ka grama maduogo e league karaka ka diponi format ne dong kaka entiere ni odhi chalo na nikech format ma FKF wacho cha to chalo gi badhi biro mana e season machielo cha Ochola doke lum bang tamo timbe mathoth ahinya madongo iwacho ni ma gintie jokma doke lum gi ema thoro ga dimo ji aweyaye kama gintiere karka to mokwongo kituk mar Atalanta osebedo godo e season ni kama gintiere godo talents ma gintiere godo gi kaka bende onego bed ni ram kata ka gidoke lum. Okay, erokamano kle aparo ni City Stand koro iluongo situations waga kode motegno sana ka kod jogor ndalo mgo chien kucho no tamo ka league anyalo paro to kane season ochako luoro no gika mokoro wan mokoro ko kwagoye to nyalo survive taparo ni Seren Kuma bing ni wagole kuno no wacho na wach mano ni ocho team ni paro ni tamo league ga wanyien kawuono de meksono doke lum then akono ga jipele plenty traditions mag team versus team ma nyaki ngi kaka ngama stakeholder kata ngama samoro ni kanyo kaka ngama chung ne team no ndie timbe moko ma ing'e ni mato kadhi kama to samoro the end game mara nyalo gika ma ko iwerigo I left chongo ni werigo chongo ni wene yore ni okalo nikech ndie gik moko moko nyalo decide nikech gin by nature ok nyal pogo ko City Star mana mako ni pele leo ni football fraternity motivation is very key en ko onge neno makako matatu matalanta matiende ni mana mino ka samoro an okadwar ga ni this corporate bedo gi team nikech departments gi change ga to gibedo headed gi different people give different mind ndinga manyalo biro Atalanta mayro mpira mo embrace that mo mi budget kanyo miru ka kento Atalanta team maber ndinga chak biro ok understand nikech maybe and success mare sport no understand and no academics ido kendo nyalo kendo tamo joge pesa ko ido ka go team Dr. Lum but samoro ma en gi obufuise gi joke kucho to ngabo yie onge kechi bi go koke wi nikech wadwa mondo team perform koro City Star pesa dok piny Talanta bangin pesa dok ti koro gi Dr. Lum but it's a wake up call again ne jo City Star kitchen team ma mosetem mosebedo ga league niko gi doga piny to gi chak gi ng'e kama ne kopo jako gogego mondo gi tim reinforcement bo ng'eni ithido gi all about chulo gi ithido gi all about miyo allowances ithido is all about miyo welfare margi amano ka gibiro timo kam next season tapan gi nyalo mana duogo to kopo te onge to mana gibiro ka mboni youth bende ka ni mane doge kacha neno ko dok mana piny nikech motivation and ket ithido gi opira masani opogore mondo mana go chon manen mar passion sani ayuda ngo kapoka dhie pap is very important ne nyithindo gi and mane factor nikech mane gima timore sani mangata kata mochung ne sport mara kamara nyaki ngeni ngama participate kaja to ka kida motivated mondo mi obed to the task nikech jok magidhi gocho go opponent obedo motivated mondo mi yang yud result to en mana ka imbe in gi mijingo in gi muscles mondo mi bed ready mondo ngeni eka kada compete gi Gor Mahia kada ko to Gor Mahia tidu gigo gi Sabana gi Kumaranga Sele gi Mara Suga to teri kamoro ko it is a consistency manya ki Gor Mahia ti go FC ko kinyalo chulo to kidhi bedo ni kaka no ka genga ti choge gi Gor Mahia to kuro motivation no megi Gor da Gor that's so what giki liko ka point adek mar Gor masamadi we Gor dhigo kamati doge lum nyazi ko ngo ko si chungu nya ko ngo no ga nyithindo atro ka points adek mane Gor yudo en no ga nyithindo pile kleo si chungu chulo nyithindo fi wakondo ga wach mawani giminyo ka jodongo tamo kikitim to kopo ni itamo tim gwenye duongo wacho to koro yie mondo goli problem manyi bede ok nya bede problem chaki wuge problem kendi ndo kamano Gibi jaga to bitiere chel ka chel kendo en paro mamo ipenjiri kani to obiro nade kata ochopo yo machal nade wan gi motivation kata wan gi discipline discipline yatiri kama bor ahinya motivation te mana short term ni Gor Mahia watieki chale kae kama ne Talanta kod City Stars ma Nairobi okete patch gi ahinya depo ni motivation ne mane malo ahinya to jok mabiro bende mo ailum mabiro nikech wangeni ka en Posta Rangers kata Naivas achiel kuom gi bedo gi thuolo mar riwre kod Nairobi United mano ma isiro kod governor ma county ma Nairobi ka to gimbe ka gibiro gi wach mano mara motivation
motivation wacho ni en short term en mana kawuono kae wa motivate mondo go AFC Leopards go Kakamega Homeboys kae to bang'e idhi kanye iduok ilum bang' ma jok moko points mande gi kawo league kata kamano mar tedhi wach mochola wach erokamano ahinya Cleo ing'eni wuod Seme Magawa wach gono pod lit ne kabisa kata wuoyo en mani koro ni jok mokawo points otamo galo kawo point odok gi points adek mane gimayo point lit ndi Cleo but nitiere gik moko mno asomo Cleo ni inyalo bedo team matin to pod inyalo timo wonders nikech ineno ka Osoro Emmanuel Osoro nyo bedo top scorer gi tai gi Suma asega wache ka seche moko kanyo mano ine maber but kendo promotion no Cleo nyamor kaneno tie player na more e Gor Mahia youth iluongo ni machon iluongo ni David Wood Magawo ng'eyo cho iluongo ni Alves no iluongo ni Van Persie Wood Uganya Luhano nyanano ko chako duogo kendo gi Nairobi United e league to gima kendo nyoni ni Cleo nyo nya expect ni mondo nikech kane wan ka Saturday gi Emmanuel to gi Joey to kod Festus nigi team moro miluongo ni Fortunes no gombo ni mondo donji tabe na gombo ni mondo Kibira gogo mondo donji mondo for the first time jo Kibira bendo bede gi team Premier League to nyo kaka nyo game gore Cleo an be wuoro ga ni Nairobi United mapok obedo kigoyo ga nyo go mna dek to en madi Naivas go dek madine beni Naivas wego ya dek to Kibira go nyodo ngene gitai but no sebedo kamano gik monyalo timo gimonyalo wacho Cleo ni league to City Stars osebedo kod ng'ang'ana sana to gin to gionge motivation ahinya nikech ndalo moko tie sponsor mano biro gionge motivation ahinya but Talanta to ing'eni en gibedo gine sirikal en team mar sirikal but gima timore ing'eni Cleo ni ineno timbe moko mag sirikal kata corporate gi nitiere kata kochopo kor kamsara nitie ka kirango ok nyal mi msara moingo kata CEO ineno koro iyudo ka ok attract players manini kabisa madongo kabisa to iyudo Talanta bende iyudo ka gin timbe manoloso nego beni nacha talent koro nacha talent chopo seche moko ma ira adier nacha talent to ing'eni league ka ikelo timbe moko ma players moko man gi nini man malo kabisa man gi teko man malo koro aparo ni emano dhi obago gi but timbe ma pod odong' aparo ni gima biro kelo nikech nitiere gimoro monego beni federation keto ni to e timbewa magoyo Kenya Premier League bende gin gi ngufu maber manyalo sustain gi e Premier League nikech an gadie ni kata meno na players meneno kata Talanta to kod City Stars no ka ginyalo yudo mokwongo mana giwacho ni discipline to giyudo motivation maber to gibende ginyalo kata chopo ka gima dhi chopo league ginyalo kata mana kawo league nikech kan ineno mana motivation manyo Sabano yudo this season ineno kama oketo gie motivation is very very important kiseketo nitie mo discipline to gi attitude ka ber a team to iyudo ka motivation kosebiro to iyudo ka odhi kare nikech koro neno kaka koro Gor Mahia league nyobayo gi nikech indiscipline ineno motivation to nitie ndio lakini indiscipline nyomako technical bench modhi omako nyaka players mineno ka league obayowa ineno koro inyalo bedo ni win gi motivation lakini discipline ok ber koro iyudo ka kanyo ok bedo maber koro aparo ni side time aparo ni waneno gimotimre koro osetimre ko warita ni Nairobi United kodonjo gin gi AP Bomet bende osedonjo then warito playoff mar Posta to gi Naivas wane kaka bro chalo but an ga dier ni season mabiro league dhi bedo mabedo pogore nikech gimomiyo dhi bedo matek Leo nikech timba ng'wen maka gini okalo to idhi duoke lum to aparo ni onge team manyalo yie ni gir bilano timre nikech kirango league masani ne beno chakre sani de Ulinzi ema nodong' kende nikech en odhi bedo namba 15 to timbe modong' piny te nye dhi lokre but aparo ni kanyo en paro maber koro federation omany mana sponsor mondo timbewa mobiro gi ing'eni sani dhano wacho ni Nairobi United ni oting'o pesa en gi governor what of a governor onge aparo ni mago gik manyaka orang ni ka governor onge bende team ni nyalo ji sustain itself
e Kenya Premier League koso ka gavana osewuok mowe to dhi lwar maga paro ni gik monego bed ni koro warango e sechegi. Odembe ko tieko wach mari mogik bonyerere adek. Kanyo watieka cheka kanyo wacho ni weche thoth enya mantiere ka weche mag tuke kendo watieke mana gi kanyo koro mojwang mondo mi orang kanyo jok modok e lum gidhi pako gi kure jok ma idho malo e ngas mamalo gidhi bedo ka giluwo gi machal nade ka watieko. Okay, wach mara mogik we aneno ka jatich Nyasaye wadwa moro iluongo ni Julius Otieno Doyo wacho no neno wako Kawangware ka oneno ka en iluongo ni Kojea Migori dala paro ni chunya longe ne janyatike to gosiepo moro biluongo ni Wycliffe Obonyo boneno waka en piny Kisumo kacha agone erokamano nikwara Mogajwang kuom kete ka nikech wane wamanye to wakelo no chieng' Monday koro sani kwa wuok wadwa na manyonu ripode makoro in kata kik chandi in kata kigo ponda to gaga ponda lakini wach makamili to wakelo ni ka chieng' Monday. Erokamano ahinya mano ka weekend rumo kanyo Ochola kwa tieko. Erokamano wapaka nikele mokwongo abiro go erokamano ne daktari Raymond Omolo gima ne otimo through Jaro Soja. Aparo ni nyo make sure ni jo kwaya nyo donjo dhano chikna par gi wiye manyo chulne gi gate odwa ni mane gima wadwaro ni as much as kar gidonjo nono to manjo pok manyalo chulo negi nikech club dwaro support permanent sponsor mar clubs community gin ga fans lakini ka ginyalo donjo ga nono to ok nyalo yudo revenue lakini ka ng'ato nyalo ka map ma chul negi erokamano mar ariyo Jaro Soja ng'enu neno ka un makungedi kanyo headquarter mar Gor Mahia makungeni branch gi Mike Musa gi Sudi Omoso ujo dalawa gi jo Nyatike te jo Migori te odwo rogu kamano kitwago erokamano kuom bedo kunenowa nyaka kendo wachako radi wuok tich manyien. Erokamano ahinya Ochola kaachiel koda ka Odembe jogo moro ote gi kar kachiel ma bende kuni kacha ni rango gi machal nade ni kae ok anyal neno gima league bende dhi bedo kae katimo aya mano machielo bende mantiere kar ka machielo bende obiro kae kolero na nyakora Mogajwang wacho ni giket mana e lamo to kono wacho ni weche tek nyaka league mauriri okikono wanyingi erokamano ahinya kuom jogo duto bende mosebiro ka kendo mooro no otegi achiel kachiel kokale layo duto te mag tudruok mano kama mantiere kar ka mano moting'o nyaka duoko ma biro godo juma manyien mago mag tuke ma opogore mabedo kae ka waluwo ni tuke mago duche manyoro Ban FC kod Panthers FC. Russell Ochola wacho kar kanyo ni pod geno nitie mano division 2 nyakora Mogajwang mathoth pod tiere kar kana kelo chendo ni nyinga kilo Fasoloch jagismo kanyo kwar mukeo nyaka sango medikete mane Ramogi TV oriti masani mabiro en kaka wanene Ramogi Radio kaachiel koda Ramogi TV kete manaka.